mana karka nikech japiny ok winje paro ma jatend piny Kenya nowacho. Gima nowacho mokwongo ka wacho ni idarang jok manigi duplication of roles. Tiende ni tije machal mitimo e bede migepe mopogore opogore inywako kumoro achiel. Ero koro kosegol 47 gi. Ji 100 gi kuom ranyisi itogi kama chal nade. En paro mar rito uchumi adieri kata mar winjo pach jopiny kata ywak ma gisebedo ka gichwalo. Adwa ni mondo awach kama ka a correct daktari kaendi. Mokwongo penjo mipenjo ma otame duoko tada na duokne mapiyo. Kikawo ji matiye migepe 47 gi. Tikawo gi tirwako gi kuonde moko e sirikal, e migepe moko mag sirikal. Ing'eni gidhi kanyo ka msara to pod nyaka ichulgi. Gidhi kanyo ka medical cover nyaka imigi. Pod gina joka. Koro ma en mana mitiyo godo mondo wir godo wechegi. Adwa ni mondo awachni ni kane ker obiro nodwaro ni mondo okony. Adwa wachni gima onego bed notimo mokwongo. Gima onego ker okwongo timo mokwongo. Ker onego dhi mapiyo ahinya mondo gidhi other political parties mondo gimiwa IEBC. Nikech ing'eyo ni nyocha kaka ne ji notimo ng'anyo cha. Tadiera ng'anyo tim kamora mora. Kang'e ni Kenya mane ma Dr. Mark Matunga odakie. Kata en kopenjo Gen Z modake odego. Bro wacho negi ni onge ja Kenya sani mamor gi sirikand bwanani. Emomiyo ji kata neno ka ji obede udi. En adier ni rowere ema nie mbele e weche mang'anyo ni. To ng'ata kipenjo a majority of jo Kenya ol gamila matimre sirikand ni. Koro gik manowacho ni kiano dwa ni mondo gol jomoko kuonde migepe moko kotere migepe moko kuonde moko e sirikal ochako dogo wacho kendo ni CSS bodwa ni mondo chako dogo kia ochako dogo gol assistant ministers go ochako wacho weche mang'eny manowacho go. Anyalo wacho ni mago notemo ni mondo otugo dogi emotions mag jo Gen Z gita amor gi kanyocha ne owuok kendo kanotwa kani winjo kendo na kawo thuolo na ma winjo gik mane jo Gen Z go wacho kade bed adier ni ji no owinjo gik mano wacho go kata ne gin gi ratiro gadiera ni ne promise mano chiwo gi nodhi timo gi ahadi mono miyo wagi nodhi timo kawuono ok di neno gimno timre saba kacha ok di neno Gen Z ka kapo nitiere kacha nitie gik monego tim. Adwa wacho ni jaduong' maker ma Kenya sani olus gimiluongo ni legitimacy. Onge ng'ano mani kode gadiera onge ng'ano en gi teko mar instruments mag power emen godo gigo ma miyo bedi office ne men godo to chunjo piny emomiyo agoero kamano kuom gima sani timre nikech katiba e chakruok mare wacho ni wanyalo bet ni wanyalo yiero jogo madhi timo dwachwa wanyalo timo dwachwa go kendwa wawegi kaka jopiny. Koro sani katiba ochier kendo katiba obet mangima kendo kalure gi jo Gen Z ge. Omiyudo ni sani gimoro amora mane jo owacho no dhi timo. Osega bet ko wacho no gik mang'eny kabisa no dhi timo. Mi winjo ka samoro king'ie mbui ti wacho ne ga en ga gi slogan moro kanyo ni nimetenga uongo bilioni 1. Nikech ji ong'e ni bwana ni onge gino modhi wacho notimo mang'o lu through motim. Ne tadwa wacho for instance kuma ne daktari ka jogo kata en owuon kanyor chani penje ni to jogigi wadwa ni mondo minister maka mowuogi wadwa ni ng'ane ka ng'ane owuogi ng'ane ka wuogi ki winjo kaka no duoko kani wacho ni achiel kuom gi nyocha no maki gi dola milion 200 Dubai kando ok nong'eyo nonego openj bwana no tiyudo no defend gi nyaka no chak loso bwana ne yuago mana finance bill manyocha gore piny koloso e wang' mana ni gik manodwa no tim emotim koro en ng'ama nitiere kuyo gi lit ma chuny to onge gino ma ipenjo penjo moro mang'ni yie ni mondo aduoki kapok idhir kamano nikech samo dwaro ni dakika boro kende to tieki adwa wacho kama ineno kata mana kamiti moro manyocha no form ni mondo otime audit mar our debt ni kamiti manyocha no form ni akia ni ng'a ma advice president achiel kuom gi jok mano advise kaka daktari ka wacho ni no advise ni mondo odhi olos gi jopiny mano ne makosa. Mar ariyo ng'ama nyocha no wacho ne ni no nyalo form committee ni mano is extremely unconstitutional. Wan gi auditor general ineno mano onego ma constitutionally onego be ni ema timo tije makoro wacho gi koro gin no dhi to paro ni ko kawo Faith
odhi to chako kawo jomoko mowuok e migepni Ice Park giri to choko kamoro achiel ni to koro jo Kenya bro neno ni otimre nade notimo gimoro. Mano gima onge gima bwana ni timo. An awacho ni bwana ni ose lose legitimacy. Onego watem mondo IEBC obedi baso bwana ni o sirikande ni mondo orum mondo wadhi e yiero manyien. Erokamano Daktari Aete.